Mar basketball ma jok mamine ma pachokano wito tukgi mari kindi kod South Sudan. Mairien bang' wito tugo mokwongo bende elwe tim mar Uganda. Kenya nyocha ochako maber tugo kindgi gi South Sudan manyogi yudo tielo mar okapu pago 9-14 e kwota mokwongo. E kwota mar ariyo nyogi medo lochgi nyaka okapu 28-22. Kata kamano South Sudan nyodugo gi mbi e kwota mar adek ma giloyo Kenya 16-2 kaeto gichak giloyo e kwota mar 4. Kenya kawuono dhi rado gi Egypt e tugo mar adek. Joloch biro dhi e tugo mag laro kombe mar Afrika ma biro timore Ivory Coast. Last second, Reynolds knocks it down. Just for her own personal account, it won't